wakeloni chenro mar gin kanye. Kawuono wakeloni sigana mar japuonj Fares Owuor na achiel kuom jopuonje mane okuongo yudo tich e kinde machon kendo keyo rieko margi ne jopuonjre. Okoni kaka japuonj ne chulogi mana Sh400 kende e dwe. Owuor bende oyangore kod chenro mag pur kod pith mane ochako e district ma Migori e kinde no ma sani en county. Nyaka sani ochiwe tiegruok ne jopuonjre mag pur kod pith kata bang' kane osedhi rutaya. Walter Nyambaga miyowa sigana. E gwenge mag Nyatike kaunti ma Migori, wanie dala Fares Owuor, japuonj kendo japur, to kod pith ma japiny oyango e kod tije moseloko ngima oganda. Owuor nonyuol kanye to somo kure? Nonyuola higa 1946. Konyuola to achako somo Makalda Primary School. Asomo kanyo kinde cha ne nitie gimoro ni A gi B. Kora koga some A wadhi e B, kora kadhi e klas 1, 2, 3, 4. To koro kanyo niluongo ne kanyo mane primary. Kane isegik e klas 4 titimo page moro biluongo ni CEE, Common Entrance Examination. To kikalo tiluongi mana kaka iluongo madhi e secondary. Bang' kasetime noluonga Nyandema. Koro toke no otima boro ochako adhi e secondary. Koro secondary be chaka timo nyaka form 4. Secondary atimo Kisumu. Bang' tieko secondary, Fares wacho ni nobedo kod riyo mar bedo japuonj e kendo noyudore college ma Kisii. Kinde cha thuolo ne ng'eny kabisa. Ng'ama otima page ni A to kose sudhuru madwari to koro ine miyiero. Koro an ayiero dhi e puonj. Koro nokawa Kisii Teachers Training College. E higa mar 1971, Fares ne ondiki kaka japuonj kamoro ni Karabonde. Okoni bedo achiel kuom jopuonj mane koro okuongo yudo thuolo kod duol mano mar jopuonj pacho ka e kama ne ichulogi mana Sh400 kende e dwe. Higa 71 koro ndika tich mar puonj. Chako gi kanye? Achako gi kamoro ni Karabonde Primary School e Karachuonyo. Japuonjo kuom higni maderom 27. Okoni ne en kod tich mathoth kaka jalup japuonj maduong'. E kendo mano ne miye tudruok makare kod jopuonj wetene. Koro chaka kaka japuonja. Koro ka kisebedo gojusi koro kichake sodo. Then deputy head teacher. Ting mar deputy head teacher ng'eny. Ina head teacher. Sama head teacher onge, ine ma weche duto te nie nyimi. Kata kamano, okoni achiedh nade bende nitiere kaka japuonj maduong'. Head teachers mang'eny ok oyie gi jolupgi. Gineno ni ka ng'ato tiyo to ng'atno kunyo tiende. To tudruok mare kod jonyuol e kindeno ne chalo nade? Ahinya Karachuonyo. Jo-Karachuonyo nohero jopuonj. Kendo ne yudo ka sama tin oseor nyathi mondo mi ibi limgi. Jogweng' nokayo maber nikech seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Ka nitie wach moro amora, obed pek moro mag liete, mag sikul, nodonje. Moro kod kit nying mane miyogi kaka yore mag nyiera. Japuonja. Mano nying maber ahinya kiluongigo. Yeye luongi japuonja. To tim gima ng'iso ni ok in japuonja. Kae to jogweng' koro ok bi luongi ni japuonja. Timni. Okoni pogruok nitiere kit somo masani to kod kit somo machon e higni mag 19. Pogruok nitie. Chon cha ne gik moko itime e yo ma
uyanga medruok mar ji okelo gimoro ma koro miyo ng'ato ywak koni to ng'ato ywak koni, ng'ato ywak koni. Ng'at mowinjore timne gima ber itame timo gino timiyo ng'at ma ok owinjore. Omiyo mbaka mar dhi e rutaya mare e kaka ne chal kod chenro mane oloso. Wan ne miyowa notis ka dwe dhi e ritaya timiyi notis dweche adek barua biro ni mang'isi ni tarik makama dwe makama chieng' makama ritaya. Koro neno kaka idwa nang'o maber koso idwa marach. Jomoko pondo. Wabuonjo matin e kit kaka jopuonj ne chamo osara mane dhi omo mane gwenge mag Homa Bay kitiyo kod ndiga pesa mane chiwo mana aching'. Ok Migori. Homa Bay. Eda fe nyaka Homa Bay wadhi omo osara. Migori mochakore gi nyocha ni. Migori ochakore nyocha ni. Lakini ne wa organize head teacher ne thoro ga temo dong e school. Chieng' ma kama ng'ane dhi uru omo osara. Moko kuom gi ne osechako chamo msara e bengi. Koro jo bengi go ne nyalo rito mondi ka jo kaska dhiyo. Nikech cash. To ne pesa maduong' malich. Ochutwa mbaka matin kaka ne ochako familia mare. Minoda ni taromo go ka 69. Ne skul to bende osetieko klas 8. Koro en dala. Koro osiepna moro mane bende wapuonjogo karachuonyo kono. Koro abiro lemo osiepnano. Koro kanye mwarome kode. Koro wature gi wach. Haya. Obiro wadak. Notiyo oko, to an be atiyo komachielo. Koro waduto ne watiyo. Koro ne nyalo mana romo weekend. Bang' dhi e rutaya, Wuor nomako motegno weche mag pur kaluwore ni weche mag mula manyatike e kindego ne pod onge. Kata kinde mana ane tich napuro. Kendo kinde cha napuro kabisa. Kech mokwongo ne an gi pesa. Koro nanyalo miyo ng'atni pesa purna ka, ng'ani bende pesa purna ka, ng'ani bende. Koro ka wach mar goldi mane kane ne onge. Koro inyalo puro puothe mang'eny to iyudo jodoyo bende mang'eny manyalo konyi doyo puothego. Mopogore gi sani. Bel nitie kanyo, bando nitie kanyo. Kinde cha kata kal bende ne wapuro. E dalane nitiere puothe buora moting'o mag alode to kod mamoko. Kane en mar alot. En mar alot. Alwora mar dalane ni kod yiende mopidhi kendo pimonwa kaka yien ka yien e alwora ka ni kod weche mopondo. Yien bende watemo mondo walosi mondo ywanwa koth. E kothe kod olembe ma bende onyaka okoni gin mago mitimo godo weche mag tiegruok. Wasunge kod jopuonjre mathoth chopo e puothe man ka mar timo nonro. Wasungu manoa Canada higni machon go ema nobiro ka. Koro giriekni mane giago kono to gi mar yien. Ahinya olembe. Olembe. Neno maembe ka. Apoyo be nitoke kanyo. Moro ni tomeko. Jomoko luonge ne jackfruit, to ken jackfruit. Jackfruit ni moro nitie ne iye kucho cho. Jamno bende pidho. Bende okoni nitiere kako chiwo thuolo ne tije ne jok man kod riyo mag dongruok. Dwarore ni wapuonj nyithindwa gi mondo ong'e tich lwedo. Ni mano nyalo miyo ng'ato ndikre kende. Koro seed bank ni achoko kothe
duto te mageno mar timore nade biro pidho e season mabiro. Skul nyithindo manopuonjo ne thoro bedo kode machiegni, kata nyaka sani pod gin kode machiegni kendo gilime, nikech nopuonjogi nyaka tich mag pur kane en jatendgi e 4K club. Koro miyo moko mane okawo tijno maber pod time kata nyaka sani. To koro ma to gini ma to ogongo. Mo ogongo. Koro en orita koth, ka koth sebiro ni itere oko. To ka bende koro achako pidhe Matunda, fruits. Kanyo ndim nitiere, mayom nitiere, sandra nitiere. Ne kitungugi. Onions. Kitungugi reserve kaka repellents. Koro kopidhe to komi kute donje e gik mopidho. Kobedo ready. Mano pok obedo ready, ma kaka osebedo ready, en ginyalo konyo. Okay. I can see this one here is already Moselosi. Kiselose kama to kitane kama tin. kata kore bit Ipayo. Ichwako mawuok makwar kata maroon. Inyalo mi ng'ato mondo madhi. Tiluongo no ogalo. Iruwo kode ga nyuka. Okay. Ma to gine. Ma iluongo ne tindri. Croton. Magi bolea mar gine. Mar jamni. After 14 days, koro gin ready. Koro ka idwa tiyo kodgi. To kikawo marom kama. Yes. Tichak iketo pi kendo marom kama didi. 5 times. Di pich. Nyakore Magajwang'. Erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuthuni duto ne en Walter Nyambaga. Wuod Kowero. Thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masane. Erokamano Walter Nyambaga kuom sigano Nyakwaro Magajwang'.